Machiegni kendo, oganda jo Kenya imedo jiw mondo bede achiel kendo nya tudruok makare kimanyo thuolo mag tije. Magi noyangi e kinde romo manokelo kanyakla jolony e sectors mopogore opogore kaachiel gi ji mamanyo tije. Jatend migawo mar omenda John Badi ne ojiwo tudruok makare kind oganda kod sirikal. Maeri ne en romo manochan kod Lilian Ngala e bwo riwruok mar Lilian Ngala Network, kendo ne gitiyo gi thuolo ma kamano mar jiwo ji masani yudo osimbe mag mbalariany kata graduation mondo mi obed moikore ne tije ka gidonjo e grube machalo gi mano mar Lilian Ngala Network. Jotelo mamoko manochopo e romono noting'o jalup gavana ma CBK Dr. Susan Koech, jaod bura ma Oriri Mark Nyamita e kind mamoko. In the networking space, how to network, to be helped, to move up. It's also about your value. It's about your worth. For you to remain relevant in the networking space, you must have some value. I'm sure if we engage here and discuss, like we are discussing, and we will interact, and we will network, for that network, for that connection to continue, we mutually must appreciate each other. There must be value. One celebration mar first year anniversary wasabedo kwa timo romo moluore omiga chiel mosakalo from January nyaka kawuono December. Omiyo wan gi mor makende nikech wasaneno ber mar bedo e tudruok ni. Anyalo kono graduates te ma graduate sani igani kata mano kalo padi dwe ma kalo bende timo no graduate. Anyalo kono gini networking is a skill manyaka gi develop. Networking okinya bedo ni kia nikech CV okoro kende. That coach, that mentor, ng'ama nyaka siem ni konyi ni